En tarik 7 dwe mar 7 higa 2023 sama piny Kenya ingo odiechieng' ma Sabasaba manochaki higa ma 91 kaka yor kwedo telo mar duond bura Sabasaba manochaki higa ma 91 kaka yor kwedo telo mar duond bura achiel mane tiyo kod agoko. Kawuono kweth mar Azimio One Kenya Alliance obago ng'anyo bombe mopogore opogore e pachoka ka giseo tend Kenya Kwanza kuom chal marach mar uchumi. Reporters mawa omanore kod jopicha mawa ka gibiro kelo ni chal mar bombe kod gwenge mopogore opogore ma pachoka kaluwore gi ng'anyono ma jo Azimio bago. Kapok watudore kodgi achiel kachiel, we mondo mi walidhi ane moko kuom mago matimore e gwenge mopogore opogore. Millicent Adhiambo nitiere e boma ma Kisumu kendo biro nyisowa kaka weche chalo e boma ma Kisumu. Millicent, ket mana ikruok makare kaeto bang'eno Owenga jafwambo marwa Eric Owenga bende nitiere paw tuke ma Kamkunji kama bende obiro tudore kodwa mondo nyiswa ni to chal mar weche Kamkunji chalo nade. Iparo ni Kamkunji e kama bende ni dhi timie romo maduong' mokalo. Kweth mar Azimio One Kenya Alliance obago ng'anyo kod romo mar galamoro e alap ma Kamkunji e buore Nairobi ka, kendo Eric Owenga ogoto tach kanyono obiro nyisowa mago matimore e alwora ma Kamkunji. Inyalo paro ni nitiere gik mathoth mokalo matimore kendo waseyudo ripode ni gwenge mathoth mokalo ng'anyo makamano timore gi e kindeni. Kete mana ka wamiyi mathoth bang' thuolo machuok. Obila medo keyo jong'anyo moko maketho mwandu e bombe ma pachoka. Chenro mag wuoth kod ohala orochore e bombe moko kaluwore kod ng'anyo mag Sabasaba ma Azimio bago kawuono. We normally have quite a number of flamingos between May to July, June, July, August. So we have quite a number, more than a million number of flamingos at the moment. Winy kido mar flamingo ma onya e nam Bogoria medo ywayo welo e gwenge ma Baringo. In gi thuolo mar oro ote machuok kimiyo pachi e weche manyien mag Migago e thuolo ni machiegni. Nyinga Milton Ochieng'. Kweth mar Azimio One Kenya Alliance obago ng'anyo kod romo mar galamoro e alap ma Kamkunji e buore Nairobi. Jo Azimio dhi lando moko kuom okenge ma gidwaro ni jopiny oketi e tim kaka yor seyo sirikand William Ruto kaluwore kod pek mar ngima kod osuru ma piny owacho juogo. Wadhi achiel kachiel nyaka Kamkunji mondo wane ane mago matimore e alwora ma Kamkunji kama romo makamano dhi e nyime. Romo ma Kamkunji wadhi ane achiel kachiel mondo wawinjane kako dhi nyime. Baba, roho zetu zimechoka, lakini miguu yetu haijachoka. Tuko tayari kuandamana leo, si ndio? Tuko tayari ama tuko tayari? Asanteni. Seneta wetu mtoto hapa Kalif, mtoto wetu hapa Nairobi oye! Kamkunji oye! Mimi nauliza swali moja tu. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Tulikuwa na people's president. Tulikuwa na people's president. Tuliapisha tukuapisha. Tuliapisha tukuapisha. Na ni nini inazuia sasa kuapisha baba? Mikono juu ya baba! Aya, DJ, nataka kuona watu wangapi leo mutakubali baba akisema left, akisema right. Baba mkono juu, waka juu. Kwa hivyo watu wa Nairobi tumeamua, tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Panaka tuacho na abiri na chiel kachiel ka okiala ma Kamkunji kama kaka sani ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga osechopo ka bang' bedo kod romo ma panda e kare ma Ramogi Odinga Foundation mano e kadak ma Upper Hill kuma ne ginie kod
jotelo kaka Mwangi wa Iria mano mane en gavana machon ma Murang'a kaachiel kod mane en jatelo machon mar kweth mar Mungiki Maina Njenga kod jatend kweth manok od bura mamalo Opiyo Andai. Bang' kanyo giwuok kachiel kendo koro ginie lap ma Kamkunji ka inyalo paro ni odiochieng' manyoro moko kuom jotelo mag Azimio kata ODM ma Nairobi ka piny ochopie lap ma ka kotelni kod jaod bura ma Kadara George Aladwa ne giwacho ni romo biro bedo e lap ma Kamkunji ka kata kamano kuku mar romo biro bedo e chuny boma Nairobi ma gibiro chope mar chwalo moko kuom kwayo magi e apise mag piny owacho. Nyaka sani wang'eyo ni romo dhi nyime kaka kendo ogai mar Azimio Raila Odinga thuolo machok yudo thuolo mar twako jopiny. To gima timo odiochieng' ma kawuono ma en romo mopogore ahinya nikech kaka en sabasaba to nyangino mamoko mag Azimio kuma ting'o Kalonzo Musyoka, Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa odiochieng' ma kawuono bende gin kod thuolo e gwenge ma giaye kata gwenge ma gin kod ngima pek mar timo romo ma kama koro odiochieng' ma kawuono Odinga kod jotelo mag ODM kata Azimio ma Nairobi ema biro yudo thuolo mar twak kod jopiny ka mamoko bende osotwak kae ka giwacho ni kaluwore kod kaka ngima chalo ok girwako ahinya to chik mar omenda ma higa 2023 manyicha jatend piny William Ruto ogoyo koke ma giwacho ni keto ngima jopiny kama tek mokalo. Koro wan ka Milton wang'iyo to weche bochalo nang'o Odinga biro golo yo machal nade odiochieng' ma kawuono. Inyalo paro ni yo mokalo kane gin ka ne giwacho ni gibiro choko sei mag neno kaka ginya kedo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kaluwore kod dino itgi ni gigo ma gisobedo ka gisundo mondo oketi e tim Milton. Eric Owenga, erokamano ahinya Eric Owenga kuom ripot ma jaber ma kamano mowuok Kamkunji. Wageno ni biro medo miyowa mathoth mokalo matimore e paw tuke ma Kamkunji. En gino matimore kuonde mopogore opogore ma bende wamedo keto weler e wi gigo matimore mondo ung'e maler ni to weche ma Kamkunji gi obedo machalo nade. Wadhi nyime gi ripode makamagi mana kaka nanyiso motelo ni nitiere mathoth mokalo matimore ng'anyo timore gwenge mopogore opogore kendo jofwambo ma obet akicha gibiro ketowa e ler mondo wang'e ni ang'o matimore kama nade tang'o matimore kama nade. Wadhi nyime gi weche manyien mag Migago e thuolo ni kaka nawacho ni in gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 3-6-00. Kapok wadhi nyime adwa ni mondo wakaw yweyo mokwongo kaeto waduogi kik idhi mabor. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. En sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama,
Kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ichwang' mar mama ni chal. Anyalo timo ni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel. Nyadiriyo. Nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Royal Mabati Limited, waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30, kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado, kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya mapol Mboya. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Machiegni kendo jawinjo wadhi e boma ma Kisumo kama thoth johala oloro ka giloro tulo madipoka okelnegi kod ng'anyo ma bende nyalo kelonegi lal. Wach machopono en ni jafwambo moro monji alwora ma Kachok, kendo ma e pichane obila temo geng'o jong'anyo mane dwaro donjo e boma ma Kisumo kinyi ma kawuono. Achiel kachiel watudrane gi Millicent Adhiambo mantiere e boma ma Kisumo. Millicent Adhiambo, ka intiere e boma ma Kisumo, inyalo nyisowa ni chal ni nade alwora ma Kisumo kaluwore gi ng'anyo mar Sabasaba kata kaluwore gi odiechiengni eri mar Sabasaba? Kachiel kwa wuoke ake kama duong' machuny boma ma Kisumu mani alwora ma skund sekondar ma Kisumu Boys. Kaluwore kod ng'anyo mar Sabasaba mane oluong kod joriwruok mag Azimio e Kisumu County kaendi, ng'anyo ne ochakore okinyi mang'ich ka kuonde dak kaka Kondele kata paya mawuok Kondele kochomo CBD gin kuonde machakete ageng'a okinyi mang'ich, ka bende mach bende ne gimoko ka gitiyo kod ter mag geche kata tie geche. Bende koluwore kod ng'anyo makamano, weche ohala, weche wuoth, weche kata mag thieth ne ok odhi nyime e kaunti ni, ka oganda oluoro ng'anyo ma bende ne dhi nyime no ne nyalo kelo negi lal mopogore opogore e kuondegi mag tije. Kata e chuny kar chung' geche ma Kisumu County kaendi ne onge kata gari achiel minyalo yudo, ka gino ma bende nyalo temo ting'o ji ka gi kacha. Hebu tuamini na tuombe ile sala baba yetu alituachia kabla hajafaa mbinguni, kwa maana alituambia tuweze kukaa na amani. Tuombe sala baba yetu. Lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku.
katika jaribu, lakini utuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako hata milele. Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo tukisema ni asante mfalme wa mbinguni kwa ajili ya uhai umetupatia. Tunakumbuka wenzetu ambao waliotuongoza hizo enzi za kale wakipitia hapa tuko Kamukuti grounds. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante mahali walipo Mungu wakaweza kuyaona na wakaweza kuona ile Kenya inaendelea. Baba, tunakuja mbele zako ukaweza kutusaidia tukaweza kukomboa nchi yako na ni kwa Manakamano mano e kaka weche chalo e gwenge mopogore opogore Kamkunji e seche ma bende ogai mar Azimio biro chako twak wabro dok achiel kachiel nyaka e alwora ma Kamkunji. Gie kinde ni obila e kaunti ma Mombasa nokeo jogo manobago ng'anyo e chuny boma ma Mombasa gi iro malungo wang'. Ng'anyono mane geto chwalo ng'ur ne piny owacho e wi ng'awruok mar ngima kaachiel kod yango odiechieng' ma Sabasaba ne bende oyuore gi jood bura duto manie kaunti ma Mombasa, mak mana jaod bura ma Nyali Mohamed Ali. Jotelo go nose obila kuom keo gi iro malungo wang' ka ginyisogi ni lweny ma gigoyono geto nyaka bero ngimagi kaka obila. Chenro mag wuoth ne orochore e chuny bomano, kuma moko kuom johala bende noloro kuom kinde machuok to chutho e apaya ma Moi. Bang' ng'anyono, chenro duto noduoge wang'e ka onge jogo manohinyore, kata kamano ne omak moko kuom jong'anyo. Tunategemea bandari. Pia utalii ni namba 2 baada ya bandari katika zile biashara na kazi ambazo tunazitegemea kama jamii. Sisi wa pwani tuko na rasilimali nyingi, na kikubwa mimi nitawaambia kila siku, wakija wakiwaambia ati Western wako na Mudavadi, wakija wakiwaambia ati Luo Nyanza wako na Raila Amolo Odinga, ati kule Ukikuyuni wako na kingpin wao, waambieni sisi pwani hatuhitaji kingpin, tunahitaji sheria za kuweza kulinda rasilimali yetu, ili kazi ambazo ni za watoto wa pwani basi wazipate watoto wa pwani. Kawasudo nyake kaunti ma Homa Bay en ni jong'anyo nodino yore madonje boma no okinyi ma kawuono. Jong'anyo go lero ni gin e achiel kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance manoluongo ng'anyo odiechieng' ma Sabasaba. Gimedo kwedo sirikand Kenya Kwanza kuom rem kelo fungruok ne jopiny e yore mag ochumi. Chenro mag ohala kod wuoth orochore e boma no kod alworane kaluwore gi lwasi mang'ao. Mano chal mar ng'anyo gwenge mopogore opogore ma bende wamedo kelo ni kowuok e chenro mar Migago, kama bende e ripota mawa obeta kicha kuondego duto mar kelonu mago matimore. Oganda moko modak Narok bende medo golo pachgi e wi ng'anyo ma kawuono. Moko riwo lwedo okang' mar Azimio kawo mar ng'anyo ka giseo piny owacho ka moko to neno ni ng'anyo ma kamano onge tiende. Maandamano kwa vile serikali ile tumechagua ametupeleka mbaya sana. Hata siku hizi hatukulangi ugali, hatununi chakula, hata maendeleo yote yanalo kumenyamaza juu hakuna maendeleo yote inaendelea juu maisha imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi nashiriki
Kwa hiyo maandamano tuone kama Raila Odinga atarudisha amani juu tumekuwa na shida sana. Naunga mkono maandamano ya Sabasaba ya Raila kwa sababu bei ya mafuta saa hii mimi nikiweka 200 inanitolea 400. Sasa unaona gharama ya maisha imepanda sana, hakuna saa hii kitu inanunulika, unga ndio hiyo, sukari ndio hiyo. Kwa hivyo sisi watu wa chini tunafinyika zaidi. Namwambia William Ruto, umetukosea sana. Kwa sababu ulitudanganya, saa hii umetugeusia. Umeturampa kabisa ile ya ukweli. Tunasukuma serikali hata itoke ikiwezekana. Lakini isipowezekana tusukume basi waache kutusumbua. Kila kitu imepanda, sukari imepanda, chakula imepanda, hata tunahangaika hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali wacha tuendelee na maandamano, na maandamano ni amani, na mshukishe vitu upande za serikali, na ni hivyo tu. Mimi napinga maandamano ya Sabasaba kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria wanaenda maandamano, kuna wengine wako na nia mbaya ya kwenda kuharibu vitu za wananchi, kwenda kupora. Kwa hivyo mimi siwezi nikafurahia na hiyo maandamano ya Sabasaba. Gie kinde ni wadok achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu kama Millicent Adhiambo nosechako miyowa leto kata kamano ne wang'ike matin kaluwore gi twak mane dhi nyime Kamkunji. Millicent, Musa inya kuom mano manotimore, kata kamano waduogo iri, inyalo nyisowa chal mar alwora ma Kisumu. Milton atel machiel ni makaka ne atecha klero ni kaunti ma Kisumu kaendi ng'anyo no chakore okinyi mang'ich bende bila ne oseke kuonde duto e yore madonjo e chuny boma ma Kisumu. Ng'anyo makamagi okinyi bende no chakore gi ng'ama okete kuonde mopogore anyaka alwora ma Kekio Makondele kaachiel kod Makachok, kuma bende Kekio Makachok no ere achiel kuom jofwambo ma Kisumu kaendi ne omonji kod dogo mane ng'anyo kendo mae picha mare motiyo godo e yor tije kod simbe mar ong'we yamo. Gie thuolo ni ende mana kaka inyalo neno ng'eya kaendi kaka Kisumu chal, ng'ikruok ne obedo e yore mag wuoth kaachiel kod yore mag ohala, kata bende yore mag thieth be nokodhi nyime ka oganda oluor ni ng'anyo makamagi nyalo kelo negi lal modhuro e kuonde ohelnigi, kata mana e chuny bus park kata kar chung geche ma Kisumu kaendi kaka wasewacho wuoth nong'uko nono endi onge kata gari achiel ma kidonje iye kanyo tinyalo yud. Kenyaka sani kinyalo neno na wuoth matin ma bende jo bodaboda ema nyalo wuotho ka ineno gi kanyo to gin mana achiel. Kopogore gi mano nyakwara Moga Juang ng'anyo makawuono mar Sabasaba mane obag kod riwruok mar Azimio ni endi kano ochopo kar saa 5 kanyo e boma ma Kisumu kaendi, jo ng'anyo mane otemo donjo e chuny boma ma Kisumu ne oyudo rakruok e kindgi kod obila, kuma ne ochuno obila mondo mi otigi iro malungo wang' mondo mi okegi kik gidonje CBD kata giketh mwandu jopiny. Kopogore gi mano bende wayudo ni jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Kisumu kane otelnegi kod jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthews Owele, kane bende ne giwuotho kaachiel kod MCAs mawuok e kaunti nieri, ne onyalo temo ka giwuok oko ne gine ng'anyo makamaendi to ne gitemo mondo mi gidonje CBD gi thuon, kata kamano obila nogeng'ogi kama ochuno ne giluoro yo mochomo apaya ma wuok Kisumu Nairobi kochomo yo Nyamasaria, Nyalenda kaachiel kod Molem. Nyaka sani wakia ni wuodhgi mar ng'anyo no eri nochopo kanye. Gie thuolo ni nyalo yudo ka obila nitie kuondgi ka oketgi kendo gitemo matek rido arita mondo jo ng'anyo mang'anyo odiochieng' ma kawuono kik chope CBD. Mano e kela e pimo ni odiochieng' ma kawuono Kekio duto ma bende wuok kata oluoro kar dak duto madonjo e chuny boma ma Kisumu okete obila moromo kendo onge jo ng'anyo matemo donjo kata e CBD kaendi. Mane momiyo inyalo neno ka apaya ler kendo onge chenro moro amora madhi nyime kanyaka sani no kaka gibet kaendi ka gina kicha girito jalno manyalo donjo kod fujo moro amora mondo mi okel wach mopogore kod ng'anyo kaka noluonge mondo bedi e yo mayom. Kopogore gi mano bende wabro medo nyonore kaendi mondo wamed kelo ni ka bende seche mabiro mbele kanyo bende weche ang' ne duoge wang'e, weche wuoth kata weche mag ohala. Ka kamano to gie thuolo ni aduoko ni mondo wambe wamed go touch kaendi wang'ini to ng'anyo makawuono e kaunti ma Kisumu ang' no chop kanye kopogore kod rakruok maka gi kata
mosebede kindo bila matin tin kod jopiny ma bende gisetiyo kod iro malungo wang' ka bende odiochieng' ma kawuono be waneno ka kaunti ma Kisumu kaendi okele geche obila 2 ma bende ochung'ne kuyo ga pi malungo wang' ma bende nobedo akicha mar neno ni seche ma jong'anyo bro temo kelo kata donjo gi ang'enge e chuny boma ma Kisumu kaendi ne ginyalo tiyo kod pi malungo wang' no mondo mi oke jong'anyo ma kamano. Ka kamano e kaunti ma Kisumu kaendi mago e weche masowuok kotenore kod ng'anyo mar Sabasaba odiochieng' ma kawuono kaka noluong kod riwruok mar Azimio. Milton kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod kelo weche mamedo tuche mesawa mar ke weche TV. Milton an kuomi. Ta kuom report ma jaber makamano mowuok e dala mar Kisumu. Ka sani koro wadok ane Narok mondo wang'i ane ni to jogo eko ma bende wacho ni ng'anyo ok owinjore gi jogo ma wacho ni ng'anyo owinjore gichung' kama nade. Achiel kachiel wadhi ane Narok mondo wang'i ane mago matimore. Kaluwore gi maandamano ma kawuono Babu luongone, gombo ni mondo jo owuog oko kabisa nikech kama piny nitiere piny ok ni kama ber. Jowa kech nego, piny maisha oidho kabisa. King'iyo gimoro amora jogi wuondowa, jogi nowuondo jopiny ni bottom up. Kare gimoro amora ne a piny ka idho malo. Ne ok wang'e ni bech gik moko ne idho malo te. Kare mae momiyo jowa ne oko elewa gini. Koro wakwayo jowa ni wuoguru oko te, ja Kenya moro amora kama nitie. Ji wuog oko mondo jogi winj sauti wa nikech kwa ling'e udi to gimoro amora dhi ketho. Ne wakwayo ni kata ka Sakayo idho yath kamano to ne onego bed ni watemo matek olor piny gik mondo olor. Maisa kane Narok ka ndalo moko mane jothurwa biro e limbe mag Masai Mara ka, ne wanyalo yudo pesa ka watiyo ohala mabeyo beyo, to sani ngima kaka osedhi mabor ok wanyalo gik moko mang'eny. Mimi nashiriki maandamano kwa vile serikali ile tumechagua ametupeleka mbaya sana. Hata siku hizi hatukulangi ugali, hatununui chakula, hata maendeleo yote ya Narok tumenyamaza juu hakuna maendeleo yote inaendelea juu maisha imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi nashiriki kwa hiyo maandamano, tuone kama Raila Odinga atarudisha amani juu tumekuwa na shida sana. Naunga mkono Sabasaba, maandamano ya Sabasaba ya Raila kwa sababu bei ya mafuta saa hii mimi nikiweka 200 inanitolea 400. Sasa unaona gharama ya maisha imepanda sana, hakuna saa hii kitu inanunulika, unga ndio hiyo, sukari ndio hiyo. Kwa hivyo sisi watu wa chini tunafinyika zaidi. Namwambia William Ruto, umetukosea sana. Kwa sababu ulitudanganya, saa hii umetugeusia. Umeturampa kabisa ile ya ukweli. Tunasukuma serikali hata itoke ikiwezekana. Lakini isipowezekana tusukume basi waache kutusumbua. Kila kitu imepanda, sukari imepanda, chakula imepanda, hata tunahangaika hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali wacha tuendelee na maandamano. Wadoka mkunji achiel kachiel wahinja ne mago matimore. Sisi hatuwezi kutambara. Na tutatoka hapa kwa amani. Tukisema tu tumechoka. Tumechoka. Wananchi, kwa hivyo na kuna njia mingi ambayo inaenda Roma. Kuna njia mingi inaenda Roma, sawa. Ukizuia hapa, unapita hapa. Ukizuia hapa, unapita pale. Narudi namna hii tena sawa. Ndio vizuri. Sawa. Kwa hivyo now Roma yetu inaitwa Central Park. Karibu na Savana Hotel. Hapo ndio tutakuona hapo. Sivyo? Tukitoka hapa, tukuzuiliwa hapa, pita hapa. Kuzuiliwa hapa, pita hapa. Hapa, pita hapa. Mpaka ndio sawa. Sasa
jameni. Wanatoa mheshimiwa timu Nyonye inatolewa. Hakuna shida. Sasa leteni karatasi nataka niweke sahihi. Marakamano mano kaka weche timore e paw tuke makam kunji kama kweth mar Azimio obago romo maduong' ma Sabasaba ma bende nochakore okinyi ma kawuono. Ka bende gwenge mopogore opogore bende wasetudorego ma usewinjo kaka weche timore. Wachakwa ka oyweyo mar ariyo mondo mi wakawie thuolo mar modho pi matin, to ka waduogo wabro bedo gi mathoth, kik idhi mabor. Jogi mora hinya nikech nyako ridhi ka tedo. To nyako ni okomor kata. Look at this. Kaka jatend polis no dwa dhi nyime gi kes mosebedo. Ing'e ni chakre kawuono ni okachak kendo moko roket maduong' butrum ni kendo. Nikech in kiweya padhi nyime gi ywak pile ka pile. Tele ma niting'e lwetigi. Onegi kirni mama eka mondo dongi mor. Okonego gidongi mor nyathi. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Paren gi siling mero kende inyalo weyore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot mulungo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mbone nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise chamo. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano.
Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni urunyo kwa Ramogi Dwange wangjoi mar Ramogi TV ma en tiedero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Dwange. Inyalo oro request mari. Ote machuoke aria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aroji bed the breakfast. Lungani Stella Brenda. Weche. Yenga en PDG Papa V. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni kamiyo moked gweng'ni oluokorego to kodhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni kendo jahera mar Ramogi TV, jahera mar chenro mar Migago. Ng'anyo medo dhi mbele kata obedo ni kor lwasi otimo luoche moko kuom gwenge ma boda osebedo ka timie chenro magi e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kara kamano wadwaro ni mondo watudre gi Crispin Owino ma bende nitiere e alwora ma Nairobi mondo mi onyiswa ni to chal nade. Watudore gi Chris Owino bang' thuolo machuok ahinya mondo wang'i ane ni to weche chal nade e kuonde ma entiere, nikech wasetudore kod ji mopogore opogore achiel kachiel mondo watudre kod Chris Owino e yor simo mondo nyiswa ni to lwasi chal nade. Chris, kapo ni inyalo winja, inyalo nyisowa ni in kama nade to chal mar ng'anyo ni nade e alwora ma intie. Erokamano Milton, an e kar dak ma Mathare miluongo ni Mlango Kubwa, kama watemo na luorore mar neno ni to odiochieng' mar Sabasaba timore nade e kar dak ma Mathare ka ipimo koda ute chung' od bura mamoko e kaunti ni ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono kopogore koda kinde mokalo, kar dak ma Mathare okwe, onge ng'anyo, onge rakruok moro amora e kind obila kod rowere kata jopiny kaka wasebedo ka waneno e kinde machien ma riwruok mar Azimio oluongo ng'anyo, kama obila kod jopiny osebedo ka rakore machuno obila mondo oti kod iro malong'o wang' kaka yo mar tego ng'anyo kaachiel kod kelo kwe. Odiochieng' ma kawuono onge ng'anyo moro amora mosetimre, mana kar seche mag okinyi ema moko kuom rowere ne otemo dino wang' apaya ma Thika Road e gwenge motenore kod Mathare
kata kamano obila ne ukaching kendo keyo rowere makamago bang'e to weche mag wuoth odhi nyime yo makare Thika Road. Dakika mokalo wawuok e apaya ma Thika Road, onge wach moro amora ka ng'anyo madhi nyime wang' apaya ma Thika Road. Weche mag wuoth dhi e yo makare. E wang' apaya ma Juja Road bende weche mag wuoth dhi e yo makare. Gwenge mag Mlango piny okwe, gwenge mag Mathare namba 10 bende piny okwe. Mae en ataro kod geno mag jopiny, nikech jopiny seche moko ne geno ni kar dak ma Mathare en achiel kuom gwenge ma osebedo ka nitiere rakruok mar jopiny kod obila ka ipimo kod kinde mokalo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ok wang'eyo ni en ang'o momiyo Nairobi to moloyo kar dak ma Mathare okwe. Ok wang'eyo ni en kaluwore kod koth mane ochwe e seche mag okinyi nyaka kar seche mag onyango, ma seche moko ne dipo ni odwoko ndhandu kata odwoko piny siso mar bago ng'anyo, nikech kaka ne piny ochiewo gokinyi nyaka sani piny pod ng'ich. Kata kamano koth mane ng'idho e seche mag okinyi nyaka seche mag wang'o nyango ne osegik, kendo jopiny dhi nyime kod tijegi ma pile ka pile. Weche mag wuoth dhi yo makare. Arita bende oridi, kwaneno apisas mag obila bende osekuor e alwora mar kadak ma Mathare kiwuok namba 10 kidhiyo Mlango Kubwa, kidhiyo KCA University, kidhiyo Thika Road, kuondego te arita kwe oridi. Kata kamano kwan mag obila odiochieng' ma kawuono ni piny ka ipimo kod kwan mag obila mwasebedo ka waneno e ng'anyo mokalo e kinde kata ng'anyo ma e kinde mokalo e kar dak ma Mathare. Odiochieng' ma kawuono obila makedo kod jogo matimo ng'anyo kata anti-riot police pok waneno e odiochieng' ma kawuono. Ka e ng'anyo mokalo 2 ne wan kod ne wan kod thoth obila makamago e kinde mane riwruok mar Azimio luongo ng'anyo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono gin obila mag Kanga kod obila mag mapile en ma kawuono temo mar neno ni gibet akicha mondo gimoro madtimre modhi ataro kod chik gikiedogo ka dwaro ni. Milton ka inyalo paro ma en odiochieng' mar Sabasaba, odiochieng' ma idhialo e pacho kae kaka odiochieng' ma jotelo mag siasa mane kawuok piny kata young turks e line mar siasa ne otiyogo mar kedo ne thuolo mar duond buche mathoth e pacho kae kata multi-party democracy. Ng'anyo mane ochakore higa mar 1991 e gwenge kata e alap mar historia ma Kamkunji grounds. Kendo ma Azimio dhi tiyo kod odiochieng' mar Sabasaba ma higa ni okedo ne thuolo mar demokrasia. E kinde mokalo Sabasaba ne itiyogo kod duond buche makwedo piny owacho kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e kedo ne thuolo mar demokrasia. Kata kamano Sabasaba ma higa ni itiyo kod riwruok mar Azimio kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e kedo ne mano ma giwacho ni kedo mar uchumi, ka giywak ni nengo ngima oidho malo, kaachiel kod ushuru ma piny owacho omedo kelo, osuru ma iwacho ni othung'o jopiny e kinde ni ma ngima oidho malo. Mabiro bang' od bura mamalo puodho paro mar chik mar omenda kata finance bill mar 2023, kendo jatend piny Dr. William Ruto goye sei paro mar chik makamano mar kete chik, gino ma osenyuolo paro mathoth kendo okelo ich wang', ka moko kuom jopiny neno ni e kinde ni ma piny tek, jopiny kadhe matek e keto chiemo e mesa, piny owacho ne ok onego bed ni sieko kod osuru manyien kaka osuru ahinya en osuru mar jugo 1.5% mag osara mag jotich mag piny owacho kaachiel kod jotich duto ma pacho kae e siro chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar gero udi manyasani ma nengogi oyweyo e bombe ma pacho kae kata affordable housing, to moloyo e kuonde dak mongowore e pacho kae. Gino ma giwacho ni thoth jopiny mane okawo pachgi kane itimo
ikawo pach jopiny kaachiel kod riwruoge mag jotich. Moloyo riwruoge 800 ne okwedo chik makamano ka giwacho ni en chik madhi ataro nikech ne onego bed ni piny owacho kawo pach jopiny motelo ne biro kod paro makamano. Koro magi gin moko kuom mise mar riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kod riwruok mar Azimio tiyogo e ng'anyo ma kawuono kata e odiochieng' ma kawuono mar Sabasaba ei sundo piny owacho mondo oduok piny pek mar ngima kaachiel kod loko chung' mare e wi chik makamano. Gima penjo maduong' en ni to ng'anyo mag Sabasaba dhi kelo ang'o e gikone, nikech bang' jatend piny Dr. William Ruto keto koke e chik mar omenda osebedo chik kendo doho ne ogolo chik makumo paro kata Finance Act mondo kik kete tim. Kata kamano ne waneno ka duol mochung' ne ng'iyo weche mag modhi EPRA odhi nyime kod juogo jopiny osuru mar 16% ataro kod kwayo mar doho. Koro ok wang'eyo ni to ng'anyo mag Sabasaba ma higani dhi kelo lokruok mane, be dhi kelo resruok mar uchumi ka ng'anyo mag Sabasaba mag higa mag 1990 ne okelo resruok mar weche mag uchumi kata economic liberation. Wakianto mabe dhi kelo economic liberation kata resruok mar uchumi kose, kech wagima wang'eyo ni ogai mar Azimio Raila Odinga e romo madhi nyime e kar romo ma Kamukunji bende gidhi chako ayanga chenro mar choko sei mag jopiny mar kwedo tend piny owacho mar Kenya Kwanza. Kendo ok wang'eyo ni to bang' choko sei ma kamago okang' mane magidhi kawo kaka riwruok mar Azimio kod choko sei mag jopiny. Kama gigi bende gin moko kuom okenge mag riwruok mag Azimio magisebedo ka giketo mar kwedo telo ma jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Kata kamano thoth okenge ma Azimio oseketo mar kwedo serikal mar Kenya Kwanza osebedo ka gore e lwanda. Koro kwang'eyo ni to okenge mar choko sei mag jopiny mar kwedo kata koso puodho piny owacho mar Kenya Kwanza biro nyago olemo kose obro podho e pi kata gore e lwanda kaka okenge mamoko osekalo. Koro pod wago tach e kar dak ma Mathare mar neno to ang'o madhi timore. Bende jopiny biro wuok oko kose ok gibi wuok oko? Ka waseneno nyaka sani onge ng'anyo moro amora minyalo wacho ni osetimore Mathare kata Mathare namba 10 kata Mathare Mlango. Onge ng'anyo moro amora, kendo chenro dhi nyime, jopiny dhi nyime kod tijegi, weche mag wuoth bende dhi nyime e yo makare. Onge ng'anyo moro amora. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, achiel kachiel kowuok Mathare. Sani koro wadhi achiel kachiel nyaka Bondo e kaunti ma Siaya kama watudore e yor simo gi ripota marwa George Amolo. Amolo, jo ODM ne jiwo joheragi mondo mi odonji e ng'anyo ma kawuono. Giwacho ang'o e kindeni? Kata kamano gie sani to antiere e kar tung'o bura madego Usonga, kendo anie dier boma ma Siaya kama thuolo mana machuok mokalo ema ne ng'anyo gi kine dhi nyime, kendo thuolo machuok mokalo eka jopiny oakere ka ng'anyo ma kamagi notimore kuonde duto. Inyalo paro ni en ng'anyo ma jopiny ne riwore gi jokenya mamoko e hingo odiochieng' nieri mar Sabasaba, ka thor maduong' mar ng'anyo gi en kwedo ngima mapek ma sani ineno e pacho kae. Mana kaka iwacho, thuolo mokalo ng'anyo ma kamagi ne nitiere kar chung'o bura ma Bondo, kar chung'o bura ma Gem to kod Alego Usonga kae, ma e kar chung'o bura ma Alego Usonga kae magi ng'anyo mane otelie gi jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi kaachiel kod MCAs bura mawuok e kar chung'o bura ni to kod kuonde chung'o buche mamoko. Ka thor maduong' margi mana kaka wacho en ni kwayo maduong' mane gin godo en ni mondo many kaka inyalo ne ni oduok ngima masani pek piny. Kendo kanowuoyo e kinde ng'anyo gi eki Milton, jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi nokwayo mana jopiny mondo ka ber to koro gichak ng'anyo ne moko kuom mwandu ma nengo gi oidho koluwore gi ahinya to gi chik manyocha ne okal pacho kae mar osuru ma iluongo ni Finance Act 2023 ma owacho ni ka ber to mondo mi mwandu machalo kaka koro kata mana mo kata petrol mondo jopiny koro ochak ng'anyo ne magi giwere gi wach mar nyiewo petrol kaachiel gi mwandu mamoko ma nengo gi ni malo. Kendo gi e kindeno bende jaod burani nolieko ni gidwa tiyo gi thuolo mar ng'anyo mochakore kawuono ni e manyo kaka ginyalo oro piny owacho mar Kenya Kwanza ni pacho, ka bende nowacho ni gidwa ni giti gi thuolo ni e choko
sei kata signatures milion 2 mar mondo gimany kaka ginyalo chako duoko godo piny owacho mar Kenya Kwanza ni pacho. Gie kindeno bende nokwayo ni kaber to chik mar osuru ni mar iluongo ni Finance Act 2023 ma bende gie sani wachne pod nie doho, en nowacho ni kaber to mondo mi koro obed chik ma rucha oko chutho Milton. Kendo gie kindeno nowatemo luwo kendo kuonde mamoko mane ng'anyo ni dhi e nyime, mana kaka wacho ni kar chung od bura ma Bondo ne en ng'anyo manochakore modwa deko matin, to gie sani mwawuoyo ni rakruok dhi nyime kind obila to kod jopiny. Bang' ka jopiny mane ng'anyo go eko nodhi momonjo tesend obila ma Bondo, gima nomiyo koro gichako rakre kendo otem keyo ji gi iro malungo wang'. Kendo gie sani kata ma wawuoyo ni eri en chenro mosebedo ka ji lwenyo koni gi kocha, kendo osemak ji bura moting'o nyaka achiel kuom jofwambo wadwa Milton. Koro gin ng'anyo mapod dhi nyime, en rakruok mapod dhi nyime kar chung od bura ma Bondo. To bende wang'iyo e kar chung od bura ma Gem kama ng'anyo gi notelie gi jaod bura mar kaunti ma Siaya Christine Ombaka kaachiel gi MCAs mamoko mawuok Gem kuro. Koro gin to pod gidhi nyime kendo giluoro, mak mana ni e kar chung od bura ma Gem to rakruok moro amora pok wawinjo Milton. Erokamano ahinya George Amolo, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya. Sani koro wadhi Mombasa, kama oyudo ni obila e kaunti ma Mombasa nokeyo jogo manobago ng'anyo e chuny boma ma Mombasa gi iro malungo wang'. Ng'anyono mane geto chwalo ng'ur ne jopiny owacho ni mane geto chwalo ng'ur ne piny owacho ewi ng'awruok mar ngima kaachiel kod yango odiechieng' mar Sabasaba ne bende yuore gi jood bura duto manie kaunti ma Mombasa, mak mana jood bura ma Nyali Mohamed Ali. Jotelogo nose obila kuom keyo gi giro malungo wang' ka ginyisogi ni lweny ma gigoyono geto nyaka bero ngima mar obila. Chenro mag wuoth bende norochore e chuny bomano, kuma moko kuom johala bende noloro kuom kinde machuok to chutho e apaya ma Moi. Bang' ng'anyono chenro duto nodok e wang'e. The constitution has given us hiyo sheria ya kwamba we can picket, we can demonstrate, we can protest. It is in the constitution. Mashirika waliomba ruhusa, wakaandika barua kwa wakati unaotakikana. Sasa tulikuwa tufanyeje? Kama mnataka bring referendum, ningelipenda wakati tutapanga tena maandamano kama hayo, wananchi wa Mombasa mujitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo haya hayana cha chama, hayana cha mkubwa, hayana cha mweupe, hayana cha mweusi. Maisha yanatuhusu sisi sote, wakazi wa Mombasa na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo nawaomba next time tujitokeze kwa wingi. Marakamano wadhi nyime gi weche manyien mag Migago. Kaka inyalo neno piche ma nie yamo goeko, mano ero kweth mar jakom Raila Amolo Odinga ka giwuok Kamkunji kama ne gintiere gi romo ma galamoro. Ka sani koro giwuok, inyalo neno kit iro malungo wang' mantie chien koja chande ma chal nobila obayo. Kara kamano pok wayudo ripot kapo ni nitie ng'ata madihinyre, to mano en msafara mar ogai mar ODM kata ogai mar Azimio Raila Odinga ka koro giwuok Kamkunji. Wane ane pichego matin.